Mathoth ma oting'o buge, tablets okethore e skul primar ma Ochieng' sub county Masuna East bang' oula ne pong'o skulno odiochieng' manyoro. Oula ni mobiro bang' aora Migori pong' oweyo ka buge mathoth mag jopuonjre kaachiel kod tablets mag somo okethore. Japuonj maduong' mar skul primar no ma Ochieng' Ochola Wellington wacho ni cho mag jopuonj kod jopuonjre duto bende pi oketho gino makoro weyogi kod midhiero mathoth kaka skul. Ochola wacho ni ponono ni pi okodok piny to jopuonjre biro bedo kod kinde matek odiochieng' mar somo manokiny. Jakom mar board mar skulno ma Ochieng' Johnson Onyango kwayo piny owacho mondo mi oresgi mondo jopuonjre odhi nyime kod somo makare. Ruoth moto location ma Suna Central Edwin Onganyo wacho ni nitiere kwan familia mar 1,300 ma pi oula oseketho mwandu. E office kama nyodonje nyo wan kod digital devices. Lana digital devices ma bende nyo nyumore e pi molale iye kanyindo lana devices 60 kod 8. Kanyakla gi mano nyo wantiere kod gik mamoko bende machalo kaka textbook, stationery ma jopuonj tiyo godo mondo mi gichop godo e klas. Gigegi ma bende nyocha giseiko ma gidhi godo e klas nyo nyumore e pi kendo molal nyimre. Omba waizani kama wanaweza kusaidia tupate ukuta wa kuweka pale kwa mtoni, weka gabions na pia kuweka ukuta ambayo inaweza zuia maji ikijaa isije huku. Pia tungependa tuweze kupata njia ya kutengeneza hata hapa kuinua level ili maji haya yasiteremke kwa ofisi kila wakati inapotokea. Tutafute some long term. Suna Central location as a whole, 1,300 people will be affected. 35 houses will be destroyed completely and they are down. Koro wate mona kwayo kony kanyalo reto organizations kaka Red Cross, organizations kaka Disaster Management Office mar county, they should come in and assist the community.